Ramogi monj ma kinde ka kinde oserocho somo e gwenge moko alwora mar hoho mar Okak. Jojore moko osebedo ka monjo kendo kwalo mwandu e skunde. Achiel kuom sikunde ma oseyudo lal e lwet jomaundu en Kapinasum Primary e kaunti ma Baringo. Jopuonjre kod jonyuol orwako kony mar chiemo kod gige nindo mane ochwal kod kanisa moro kuom tudruok gi tendo bila. Diana Olonde miyowa lipodno. E skund primar ma Kapinasum manitiere gwenge ma Baringo South, wero kwako alwora. Jopuonjre rwako welo gi mor. Welo kelo resruok e kinde ma maundu osebedo ka rocho somo e alworano. Jopuonj lero ni jomaundu osebedo ka monjo sikundno kendo kwalo mwandu. So niko na zaidi ya watoto 100 yenye hawana mahali pa kuketi. Wengine wataketi frame, mwingine atapata kichuma pale. Bora tusome. So those are the challenges tuko nayo darasani. Vitabu vyetu vililiwa na mchwa, kumbe sikuwaonyesha viko pale. Vililiwa na mchwa. Vile vitabu ambavyo viko ni vile vya CPC, hiyo ni sawa. Lakini hii ya system ya 844 vililiwa. Monj makamago seduko chien chenro mag somo kendo keto luoro e kind jopuonj gi jopuonjre. Kawuono giyudo fungruok nikech welo limogi kod kony. Welo mane ochopo ka omanore kod chiemo gi gige nindo ma osebedo ka nok e sikundno. Osies mamuchongo Simon Karori mane en achiel kuom welo ojiwo tudruok e reso jopuonjre ma alwora ma jonjore thoro timo e maundu kinde ka kinde. I really want to affirm that we are going to remain focused, very firm and very resolute about eliminating baddies around here until the area will become very secure and very calm. Umedo ni gidhi nyime gi keto arita makare ma neno ni onge nyathi mora ma hinyore ka nitiere sikul kokwayo jonyuol mondo te nyithindgi sikul maonge luoro. I want to assure you of our firm resolve as National Police Service to make this area as secure as possible. This area will be a paradise. Jokanyo kwayo piny owacho mondo rid arita ni jopuonjre kaluwore ni monj kod oro osemedo gi midhiero maduoko gi chien e sombgi e kinde ma jowadgi e counties mamoko to dhi nyime kod somo. Kile ambacho ningependa kuhimiza jamii ni tuweze kusupport event kama hii, tuweze kusupport mambo kama haya. Ukipata sanitary towels, ukipata mahindi, ukipata chakula yoyote ambao unaweza support hii shule nayo. Sisi kama St. Martin tunawaalika, unaweza drop pale kwetu St. Martin ama pia udrop Muchongoi police station. Ukilala usiangalie nalala wapi, sawa? Wewe njua sinitalala nitaamuka. Sio siku imepita. Ukitoka hapa na max zako 400 uende Alliance, usiangalie umetoka katikati ya Muchongoi ati baddies. Kony mag chiemo kod gige nindo gin mana moko kuom dwaro mag jopuonjre manie alwora ma monjo dagi rumoe. Diana Olonde, Ramogi TV. Wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama higni 5 mokalo lono